Yakora kamora mora maintia ngigeno ni rio makare odhiambo makawuono tieno mar chieng' tich adek tarik 12 dwe mar ang'wen 2020 kod adek an gigeno ni odhiambo makawuono nyakora mogi yikori mar yudo weche manyien ma wan godo e Ramogi TV. Weche manyien mabende oting'o twak marwa ma iluongo ni buch jopiny. Odhiambo makawuono nyakora mogi adhi bedo kod jaod bura ma Suna West Mheshimiwa Peter Francis Masara mabende wadhi bedo godo mbaka kutembe kod weche mag chal mar piny Kenya gesani. Kama piny Kenya ochopo eni wabiro wuoke nade ginang'o gini ma inyalo tim kaka jod bura ma bende puodho koda ka chike ma pachoka chike ma otenre kod weche mag budget kod mamoko mathoth nyakora mogi ma bende mulo ngimani kachiel kod weche mag arita kwe kaluwore ni achiel kuom jokanyo e komiti mag weche mag arita e od bura mamalo mar piny Kenya. Nyakora mogi wan gi mathoth kutenore kod weche mag arita, weche mag twak makoro igeno e kind sirikal kod Azimio, weche mag timbe moko mag machienglo makoro jopuonj moko bende gwenge ma Kisii kocha rodho japuonjre moro ma ohinyo duong'ne. Mago to kod mathoth nyakora mogi waiko ni weche manyien mag OIMORE otino ni kao kamano mokwongo wayud thuond weche. Na uchunguzi ilielekeza ya kwamba kijana alitaja walimu 4 na wafanyikazi wengine wa hiyo shule ambao walikuwa washukiwa 5. Obila ma Kisii pedho jopuonj ma itudo gi tim mar rodho kendo hinyo mokalo duong' japuonjre mar skul sekondar Manyabisia. Some of these criminals could have mixed with the population, and because the security forces cannot be everywhere and guard every homestead, they are making sporadic raids. Ng'ata chielo negi gi jomaundu e kaunti ma Baringo ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki to wacho ne gichako chenro mar loro tong' ma jomaundu tiyogo e donjo kendo timo monj makamago. 79 of them are supposed to be commercial enterprises. Only 5% of the 79 have been remitting dividends to the exchequer. Kaka yor duoko piny garama ma pachoka, piny owacho koro geto nywando kanyakla moko kuom kembe mag piny owacho. Nyakora mogi tudri kodwa namba 36900 mano namba marwa mar ote machuo kata e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Bende inyalo luwo weche gi nyakora mogi ka ifollow Facebook page mara awuon George Bati Daddy Cool ki follow nyakora mogi to ibro yudo bende ka weche gi biro ni achiel kachiel kanyo. Gie sani jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo, machiegni nyinga en George Bati. Ng'atachielo negi kaji mamoko adek oyudo hinyruok e monj mar maundu ma jomaundu otimo e gwenge 2 mayudore e ward ma Mukutani e kaunti ma Baringo e kar chung bura ma Baringo South. Monjni manotimore okinyi makawuono. Ng'atachielo ne onegi e gweng' ma Mosuro e kinde mane odhi nyime gi lago jamni mage. Jomaundugo ne chiele gi magina ka owadgi to ne otony. Jambgi bende yangore ni jomaundugo ne okwalo kendo chomo godo gwenge mag Tiati. Seche 2 bang'e monj machielo ne otimore e gweng' ma No Sidan kama ji 3 owe gi hinyruok kane gitemo luwo ndach jamni magi mane okwal. Jogweng' koro medo dak kod luoro kaluwore gi monj makamago matimore kata odoko ni apedha mar obila kod jolweny dhi nyime gwenge makono. Na mbili tulikuja tukaenda kufungua maji kabla ng'ombe sijakuja kupanda kuja kwenda malishoni. Wakati tulikuwa ndani ya maji vita ikaanza. Sisi tukabaki katikati. Tukajeruhiwa, tukanyanyaswa na hii watu, wakachukua ng'ombe yetu, watoto wadogo walikuwa kwa ng'ombe na tunashindwa. Hii serikali, sisi hapa Kisiriani tuko upande gani? Tuko Kenya ama tuko nje? Kuna kijana wa form 1 amegongwa risasi hapa mgongo, kakata masikio. Baada ya siku 2 wametufamia pia. Jamaa mwenzangu NPR pia amepigwa risasi hata hajarikafa mpaka saa hii. Bado ako mgonjwa tu. So, security iko chini pande hii sana. Ingewezekana tuletewe hata kambi ya jeshi upande hii. Na tuongezee KPR. We are now 4. Mmoja amekonjeka, 4 peke yao ndio wamebaki.
Hapa mahali tuko ni Kiserian location. Mahali mtu ameuliwa. Location ya Nosukuro watu hawako. Saa hizo wengine wamepigwa pale. Location ya Mugutani watu hawako. Location ya Arabal watu wako wachache. Kwa hivyo saa hii tuko location moja na ndio hii tunaendelea kuondolewa. Kutenre kod weche mag arita, jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki ma obedo jatend migao mokwongo chopo e nyim od bura mamalo kendo duoko penjo motenre kod migao mare. Matimore bang' higni moingo 10 nyaka ne jotend migepe we chopo e nyim od bura e yo makamano. Jatend migao no ne otiyo kod thuolono e duoko penjo e wi weche mamenyo arita kwe ma pachoka. Walter Nyambaga miyowa ler mar wachno. Tarik 12 dwe mar Ang'wen 2023 bedo odiechieng' makende ka jotend migepe e duoga yanga mar duoko penjo nyim od bura. E saa 8:30 jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki ochopo mar duoko penjo nyim od bura. E twak mane otak kod spika mar od bura Moses Masika Wetangula, jo od bura go ne dwaro ng'eyo midhiero mar monj motimo lim tidi e kendo nyaka kawuono jonjore mag kuo mag jamni ne pod otimo monj kendo nego ng'at achiel e gwenge mag Baringo. Na saa hii ng'ombe imeenda, watu wanakimbia, wanahangaika kwa sehemu ya Kiserian, Mukutane na Rukus. E penjo maliete wirochruok mag arita kwe e hoho mar okak manyandwat okwako od bura ka jo od bura go dwaro ng'eyo e ngadho ma migao mar arita kwe koro nyalo keto mar tieko kuo mag jamni to kod nek mag jodak. There are families, more than 50 households that have lost their animals, their livestock in the 1 a.m. raid in Turkana Central, in Turkana East, and in Turkana South. The deaths that have been caused in Samburu and other parts of the country as a result of livestock rustling and banditry are regrettable. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi bende ne odunyore gi Kithure Kindiki eka ne odwaro ng'eyo nonro mosetim e wi tho mar obila manyocha tho Kisumu e kinde ng'anyo mag Azimio. The killing by being run over by a police vehicle of police officer Ben Oduor of Nyamira or of Keroka police station. Could you confirm to the August House if you have similarly in those instances dispatched the Internal Affairs Unit to carry out investigation? E penjo mag timo nonro malachi wi nek mar jabodaboda gwenge mag Chuka kod okang' mosekaw ni obila ma itudo kod bayo magina e kuom jong'anyo mayande dwaro ratichgi. Kindiki to ne owacho ni obila ok oyienegi tiyo kod magina maching e kinde keyo jong'anyo. Very strict orders given by the Inspector General of Police that there should be no live bullets used in crowd control. Not just in Chuka, but even in other protests. E kinde ma magi timore, penjo pod medo nyuolo ni chopo jotend migepe mar duoko penje od bura be otenre kod chike matao piny Kenya. In fact, that is the standing orders. We've already worked on it to make sure that at least this is accommodated. So the cabinet secretaries are welcome in the house. King'io pend chike go kuma tindo ne ang'wen wacho niya jogi eki nyalo mona duoko penjo ne wajumbe e committees mag bunge tok ok nigi biro e od bura. Utinde Molo en achiel kuom komiti mag jolony mane obetie kinde mag chwogo chike kendo ni kod paro makama e wi wachni. To bring the cabinet secretary to the floor of parliament by design is one that starts to interfere with the structure that we adopted. I was of the view that if we are to reconsider the structure, we should reconsider it in a fundamental way in the context of the Constitution. Ma, oweyo tij kamiti kod od bura mar Senate e kama nade e tijgi mar rango tije mag jotend migepe. Jo Kenya Kwanza oluwo utuchi moro ma onge e chikewa. That's why we gave parliamentary committees the powers of the High Court to summon and punish. Now, when you then remove the cabinet secretaries from that arena of the committees, take them to the plenary, you're actually shielding them. Moingo igni 10 jotend migepe koro biro bire od bura mondo mi oduok penjo mago mamulo ngima mag oganda ka penjo maket kod magi biro chwalnegi kod jo od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Eliari mar od bura, Nairobi. Ramogi, duol matayo nengo mag modhi nyamburko kod teko sitima EPRA
ne oyudore tago maliet ewi chenro mar holo modhi mag nyamburko kowuok e pinje mag Saudia. Komiti mar od bura e weche mag keto mwandu ne onyiso chich magingo ewi chenrono mane gidwaro mondo mi EPRA oyang ber ma oganda biro yudoe. Mana kaka idweno koth leronwa jatatije mar EPRA Daniel Kipto ne ni kod tich matek mar tudo chenrono kod ber ma jopiny biro yudo ka ginyiewo mauta. Ndalo achiel bang' jatend piny Kenya William Ruto puoyo chenro mar kawo modhi mag nyamburko e yor hola kowuok e pinje mag Saudi Arabia, jood bura ne ni kod penjo buora. Are they buying in US dollars or now they are buying in Kenya shillings? And in the 6 months when it will be due for Kenya to pay, will we be paying in dollars, in Kenya shillings? What about the exchange rate differences? Then who will take care of that exchange rate gain or loss? Changing from OTS to G2G, what does that mean to the people of Kenya? Will that mean that reduction of prices? And if it is G2G, how does EPRA come in terms of controlling the prices? Where will they get their power to control the prices? How have these companies been procured? Number 2, Chairman, in 2 days' time, there will be a review of the fuel prices. What should Kenyans expect? Jatatije mar EPRA Daniel Kipto ne ni kod pek e lero tudruok mabiro e kind chenrono kod fuong'ruok ma oganda nyalo yudo e nengo mag modhigo ma idhi lan tich abich jumani. From where we sit as the regulator, the biggest risk to the cost at the pump is not the cost of the commodity, which is a globally traded commodity, but the exchange rate at which we are converting our shilling to dollar for purposes of paying that product. And that is why we can confidently say, if, but not even if, when this matter of stabilization of the currency happens, Kenyans will see a reprieve at the pump. Ei chenrono, piny owacho ne owinjore kod kembe adek mag pinje mag jo-Arab ni Kenya biro yudo modhi mag nyamburko e yor gowi ma biro chul bang' dweche 6. Kembe adek mag Saudi ne oyier mondo kel modhigo e pachoka, kama gid bende giseyiero kembe adek ma biro uso mwandugo e pachoka. Okang' makelo chich ni kembe moko ket thenge, kendo pod nengo modhigo nyalo mana medo idho. If you nominate few, as you said, 3 out of 9, so which means the other 6, where will they get oil? Where will they get fuel to sell? They will actually go to the 3 nominated. And when they are going to the 3 nominated will make prices, will make a gain. So they will sell them with something bigger or higher than what they got. And for those 6, when they're selling to consumer, they will want to do what? They will want to recoup. Kembe 96 ma uso modhi mag nyamburko e pachoka osechwalo ng'ur e nyim doho ewi chenrono ma igetogo duoko chien pek mar manyo dola mag Amerika dwe ka dwe mondo piny Kenya onyiewgo modhi nyamburko. Giwacho ni okang' ma kamano ne okaw e tok chik, geto mana medo yuto ne kembe ma oyier kendo ketho chiro mar uso mauta. EPRA wacho ni fuong'ruok e nengo modhi nyamburko ok nyal gen ni biro timore e bwo chenrono, kata lal bende nyalo bet mana kaka timore sani. Wach mane omedo mana chich e pach jood burago. If there's a gain, we as a regulator will be able to claw back that gain and pass it on to Wanjiku at the pump. And in the event that there's a loss, then we'll be able then to pass that through as a pass-through to the consumers as well. And this is provided for within our mandate as a regulator. Kenya tiyo kod ma ok tin ne $500 million dwe ka dwe nyiewo modhi mag nyamburko. Kendo okang' mar rito kuom dweche 6 igeno ni biro duoko chien pek mabiro e nengo modhigo nikech lwar e teko mar siling mar Kenya ka opim kod dola mar Amerika. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kato doko ni kweth mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza osegwelo jokanya 14 madhi tayo twak e kindgi pod onge ler malong'o ewi kaka twagno dhi bedo kadhi nyime. Kweth ariyogo pod yware ewi kit twak ma chenrono biro luwo kaluwore gi chung' mar Azimio ni twak makamano nyaka tim oko mar od bura, wach ma kweth mar Kenya Kwanza kwedo motegno. Jafwambo marwa Chris Owino lerono mathoth. E ndalo 12 nyaka nyocha jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga los e twech achiel mar chungo ng'anyo kendo timo twak. Kweth mar Azimio kod Kenya Kwanza kata kamano osetimo matin mar neno ni twak makamano ochakore ayanga. Kweth ariyogo osebedo kagoyo korgi mar neno ni ng'ano madhi mbalo wang'e mokwongo. Nyaka sani pok oyangore ni twak makamano dhi chakore karang'o, to ng'ano madhi loso chike madhi tayo twak makamano
e kind jokanyo mar komiti ma ji 14 kod jodito mag Azimio kaachiel gi Kenya Kwanza. To ang'eni very soon nikech en issue ma should be treated as a matter which is very important and urgent at the same time. Koro en gima nyalo chakre sa asaya nikech cost of living ni high. Seche ma pod wa waste more time to ji onge mogo. Wa lose ji because of kech. Gini nyaka los mana gi principles. Mamiye direction kech principles ema ong'eyo kaka gidwa pango tich mondo terms of reference bende be omigi mondo ging'e kaka gidhi work within ambit mar terms of reference. Ohinga maduong' mochomo twak mar Azimio kod Kenya Kwanza en kama idhi time twak makamano. Azimio dwaro mondo twak makamano ota oko mar od bura mar miyo jokanyo thuolo makare mar golo pachgi ma onge diyogi kod chike matayo od bura. Kenya Kwanza kata kamano wacho ni chenro mag twak nyaka tim mana e od bura. What the opposition is like is they didn't want this thing to be done in parliament. So it is like they are feeling that this thing is, since the Kenya Kwanza is having the numbers in the parliament, so they might, they are thinking that it might not go on to the direction they are thinking. So they are trying to push the goalpost into another area so that at least they start engaging the people now on the streets. Kata odoko ni jodito mag Azimio dwaro ni twak makamano otime e bwo thuolo mar dweche 2 pod onge yierruok ewi wach makamano. Kalore kod jood bura mag Azimio, bang' komiti ma otelne kod Otienda Molo kod George Murugara tieko twak, report margi ibiro chwal ne ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny Dr. William Ruto motelo ne chwale e od bura. Of course gini kwasetieko ka report osebiro mokama the final report. Final report no nyaka mi principles magi agree godo. Bang' mano kod kikele od bura e kwa kale od bura. Jo od bura mag Kenya Kwanza kod Azimio bende ogolo chung' mopogore opogore e wi okang' mar gwelo jood bura ma Eldas Adan Keynan kaka jokanyo mar komitino e lo Kenya Kwanza. Mano tunena chaya, koro wawacho gi kizungu ni gionge good faith, gitimo gini in bad faith. Koro kata obed mana bad faith no, to wan wadwaro ni result mawuok en result makonyo jopiny. Nitie jo Kenya Kwanza mang'eny mane nyalo yier mondo represent jogi. To leaders be mane waneno kacha, jomoko wacho ni ka en team mar Gor Mahia, tiwacho ni mago joma nie backbench emokel ni mondo go opira. Samineno kowe jo first 11 to kel ni jo backbench, tiende ni ng'ano cha team. Azimio ng'iyo kang' makamano kaka ranyisi makende ni Kenya Kwanza ok dhi biro e twak makamano kod chuny maler. Adini mantie en ni ageno ni team manchuguok Azimio bobedo piny mondo kongolero wach endo maber gi jogo eko magol Adan Keynan makel ng'ano endo ma is purely ja UDA. Jubilee is family in Azimio. We've never disengaged from Azimio. There's a whole procedure of leaving Azimio. We've never done any of that. Kata odoko ni kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio oseyango nyinge joma dhi tayo twak, pod ok ong'ere ni twak makamano dhi chakore karang'o to idhi time kanye e kind od bura kaachiel kod oko mar od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Piny owacho lando chenro mag nywando bede migepe kaka yo mar duoko piny ting' mar sirikal. Jotend migepe Musalia Mudavadi olero chenro makamano ka oluwo ni bede migepe moko nuoyo tije jowetegi ka bende ok gichwal kata omenda ma ichoko kuom jotije kaka NSSF. Kata kamano olero ni lokruokno ibiro tim e yor chik. Simfros Okinda miyowa matut. Ndalo achiel kende tok jatend piny William Ruto yie ni piny owacho onge gi omenda motame kata chulo moko kuom jotije sirikal. Jotend migepe Musalia Mudavadi koro lando ni piny owacho ni kod chenro mar nywando bede migepe ma ok osebedo katimo maber ei bede migepe mamoko. Mudavadi wacho ni kuom bede migepe duto mana 5 kende ema osebedo ka kelo omenda ne piny owacho. Komedo ni ma en achiel kuom gigo makoro miyo piny owacho onge omenda. The president indicated that we are seeing debt levels that we have never seen before. He brought it out that we all have to pull up our socks so that we can get out of that dangerous situation. Out of the 348 state enterprises that are there today, 79 of them are supposed to be commercial enterprises. Only 5% of the 79 have been remitting dividends
to the exchequer. Mudavadi wacho ni thoth bede migepegi geno kuom piny owacho mondo ornegi omenda kamoko kuomgi to rem kata ma ok ochwalo omenda ming'ado jotich mag aguch NSSF kod NHIF. All public corporations have an obligation to remit all statutory deductions, pay as you earn, NHIF, NSSF. Some of them have not been doing that. And even where employees have contributed to their various circles within that enterprise, you find that some of those entities have dipped into those savings. Mabiro kinde mabende piny owacho penjore kaka gibiro chulo gope mag piny owacho masani osekalo $1 trillion. Pending bills are very high, almost 1 trillion plus. And as I was speaking there, I was also pointing out that a vibrant economy is also dependent on a government that is also honoring its obligations. Higa mar 2013 piny owacho mar Uhuru Kenyatta nochuga put mondo ta chenro mariwo bede migepe. E duoko mare apudno nonyalo riwo bede migepe 28 ei bede migepe mamoko, ka bende ma ne oduoko chien bede migepe go kowuok 262 nyaka bede migepe 187. Gie sani piny owacho ni kod bede migepe 348, gima nyiso ni bede migepe ma kwan gi romo 161 osemedore chakre higa mar 2014. Penyo maduong' en ni to bende duoko chien bede migepe nyalore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wadhi nyime. Jatend piny Kenya William Ruto otimo lokruoge mamoko e bad migawo mar obila. E lokruok mane olandi oboke mar piny owacho kawuono, Douglas Kanja Kirocho omi lemo mar jalupo gai mar obila ka okawo kar Edward Mbugua, mane en jachiw wach e lo obila Bruno Shioso ema opuodhi kaka Director General mar bad obila marito alwora mag nam kata Kenya Coast Guard Service. Gideon Nyale ema oyudo lemo mar Commandant mar kar tiegruok mar obila ma Kiganjo, ka Eliud Kipkoech Lagat ema oyangi kaka Commandant mar obila mag GSU. E kindeno Ranson Loimodoni ema oyier kaka Director ma biro tayo chenro mag obila. Koro mogi mano bende makoro kelowa e weche ma koro wadhi gode yweyo, to ka wadugo pod wan gima thoth ahinya nyakora mogi. Yiena mondo akaw yweyo adundo machuok kende. Yweyo ni bende biro tero e twak marwa ma wadhi bedo godo koda jaod bura Masuna West Peter Francis Masara, ma bende osedonjo e studio ka nyakora mogi kendo ikore mar nyisowa ni to piny Kenya adhi kama nade kaka en onene osebedo e od bura matielo mare mar ariyo, kendo oseno kaka weche osebedo kadhi nyime, obedo weche mag siasa kaachiel kod weche mag uchumi ma pacho ka, mondo wadhiane nyime nyakwara mogi, kendo wan gima thoth ahinya ma bende wabiro mi. Ka pok wadhi e yweyo no, daher mondo mi anyisi ni jalup gavana mar kaunti ma Siaya William Duol nyakwara mogi kawuono nochopo e nyim jood bura mag kaunti ma Siaya, kama bende ne idwani mondo mi oler weche ma osebedo kowacho e wi telo mar gavana mar Siaya James Orengo. Oduol osebedo kalieko ni mibadhi otimo duoko e piny owacho mar kaunti ma Siaya e bwo telo mar Orengo kopim kod mano mane nitiere kinde mar loch mar Cornel Rasanga, kowacho ni moko kuom jotije mag kaunti omi teko mathoth ma gitiyo godo e golo omenda mag kaunti. Kata kamano idwani mondo mi odogi e od burano chieng' tich abich mondo mi oler wechego, kama en twak manochwal kod Francis Otiato ma en MCA ma Imbo West. Yes, the county assembly can summon any member of the county executive, including governor, deputy governor. However, for matters to deal with financial management, matters finance, the first port of call, and this precedent case to that effect, that the county assembly in that circumstance is always encouraged to first summon the respective accounting officer, the chief finance officer, or the respective CECM for finance.
Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Palomino chiena tanora mojonya. Thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Kiaki. Bidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyuko Ramogi Dwange wangjoe mar Ramogi TV ma entiedero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyako Ramogi Dwange. Inyalo uru request mari. Ote machuok aria deka ochiel nono. Luonganya boy handsome on the way. Aruji bed and breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya mote mana weni fidelite. Ramogi wantiere weche manyien mag OIMORE korwa donje kidieny mar buch jopiny ma e kama in bende kaka janeno mar Ramogi TV yudo thuolo mar ng'eyo matut ahinya kotende koda weche ma waluwo kendo wapenjo mago matimore e Kenya ka koda kaka Kenya dhi nyime. Ka intiere kod wach moro amora nyaka Ramogi mae sa ma koro winjo bed ni iwinjo. An ka gi jaod bura ma Suna West Peter Francis Masara ma bende osedonjo ka kendo en studio mar wadani wawuoye kode kaluwore kod gik matimore piny Kenya machiegni ahinya kendo Mheshimiwa Peter Masara Ramogi TV kawago mbaka wang'iyo ni to piny Kenya ni odhi kanye. Ka thuolo mar moso nyikwa Ramogi mondo wachaka twak marwa. Erokamano George Bati. Akawo thuolo ni mar moso nyikwa Ramogi Dwange ng'iyo OIMORE uru odiochieng' ma kawuono ni e studio mar Ramogi ka. Kanya ma untiere ka uru mos mara. Erokamano ahinya. Ageno ni oganda ma Migori bende gombo winjo duondi ahinya kotende kod wach masira mancha notimore en gima bende okelo lal kama notimore kama irito noseng'ado daraja koro biro wenge mag Suna West ma irito. Erokamano George Bati, en gima lich ahinya to kendo watimo mos akawo thuolo ni makende kaka mjumbe ma Suna West mondo atim mos makende ne familia mowito johera margi to gi jogo bende manohinyore ajali manotimore e constituency mara. Ada wacho ni e seche makamagi wariwore kodgi to kata gi jok manobuok kaluwore gi gima notimore nikech en gima nomako johala, jolemo, jopiny ma bende wuotha, joma nodhi menyo kogwen kaka jopikipiki, joma ne wuotho, omiyo atimo mos makende
kendo akwayo Nyasaye mondo mi jogo ma gima kama gino mako e yo moro amora omigi teko to gi rieko mar wuotho e ngima makoro giyudo manyien. Erokamano nyamochimo, wach mago gin weche ma bende omulo kama iwuoke. Nyaka gi sani piny Kenya nitiere gi weche adek madito. Achiel kuomgi en wach mar twak kind Azimio gi sirikal. Mar ariyo en wach mar uchumi. Mar adek gin weche mag arita kwe ma bende chendo kendo ji wito ngimagi e yo ma ka kod kacha. Gi sani wang'iyo ne wach mar twak madhi nyime ni. Nyaka gi sani be ineno ka kweth mar sirikal kod Azimio keto ikruok makare ahinya mar chopo geno mar oganda jo Kenya. Bati adawacho ni kama wasechope Azimio setemo kanyo one stone yathi no nyiswa wuoth modwa wuotho to noter okonwa bende gimomiyo jotendwa noyie mondo mi giwuo nikech gikawo Kenya giketo mbele mologi. Ka Kenya kethore to kata ka in ja Azimio to Kenya kethore kodi. To wakedo mondo mi Kenya obed kama ber nikech wambe ne wayude ka en kama ntiere. Koro nego waweye kober molo kaka ne wayude, kokamano to waweye kaka ne ntiere. Jo Azimio setemo moyiero jogi kendo gisenyiso gik momiyo gik ma gidwaro ni mondo dhi owachi. Sirikal be noyie ni mondo ji odhi owuo kendo nwaneno ka giyiero joma gidwaro no dhi owuo. To gima diero en ni ndalo dhi. Joma kech nego, joma ngima bedo negi matek makata udi riembo nitie, joma ohandgi iloro nikech ngima tek, ji ok nyal kawo gik ma giusogo, ohandgi podho. Bende joma we skul, nikech koro jopuonj be riembo nyithindo e skul nikech pesa onge be weyo. Koro gini ok onego kawe akawa kaka gima kawaida, to nego kawe kaka gima dwaro twak mapiyo. Nego kawe kizungu wacho ni emergency, onego be treated kaka emergency mondo mi gik manyalo otimore mapiyo mondo waket Kenya kama onego Kenya obedie. Omiyo wacho ni sirikal ok oriere ahinya, en ochalo gima ichunogi gitimo gima onego otimre to ging'eyo ni Kenya tok dhi maber. Gipachi iparo ni gichal ka gima gini ok ochuno, ok ochunogi. Kech do chunogi nyaka ne we wach mar ng'anyo ma winjruok e wach mondo gol nyinge. Onego beni kane gigolo nying nyoro to ne gigolo gi kaka ratiba ilo ni timetable kata road map mar kaka gini dhi timore mondo mi gidhi gibedi giwach ni kweth ma wayierogi gin jogi gichako tich ang'wen kata tich abich to kamae kaka gidhi tiyo offices gi gin magi nikech gin e jok masani nitiere kama nyalo chiwo offices ma ji nyalo bede kata kaka inyalo tim gik moko. Magi duto pok otimore. Kinyne en tich ang'wen, korucha tich abich manyiso ni weekend dhi kalo ka gigi pok otimore to jo Kenya be inyore, ok gimiye mkazo ma gidwaro monego tim. Koro mi waneno ka kweth mar sirikal mawa nitiere ofisani ok tim gini kako onego time. Kamano. Ini wuon gi pachi iparo ni winjo bed ni ji twak oko mar od bura kose i od bura kech isebedo ja od bura ma thuolo mari mar ariyo, ing'eyo kaka chike mag od bura dhi gi gik manyalo timore mayot e od bura, gik manyalo timore matek e od bura. Pachi en mane? Kaluwore gi kaka wan sani e bunge, to bunge ok nyal kelo dwoko ma jopiny dwaro. Mana diera mantiere. Nang'o? Wajumbe nitiere mosenyiew. Kendo king'iyo kata mana kaka bunge idhiro chenro mage timore, ok gitimre ka gima wan jogo mochung' kendgi. Wachalo mana ni wan extension mar executive, ma gik ma executive dwaro ema watimo, waonge yo ma wan watero gigwa kiwan. Mano nyiso ni duoko madhi wuok e parliament ok dhi bedo duoko maber. Nang'o? King'iyo yiero manotimore, by the time manolindi Azimio ema ne nigi wajumbe mang'eny. To kapok oyier kata mana speaker, to wajumbe modhuro osewuok oduogo ir sirikal. To nitiere chik mawacho ni kano yieri gi ka in e coalition moro, nitiere dweche adek manyaka rum
kor kintiere procedure miluwo kidwa wuok e collision mane intiere kidhiye machielo. Magi te nokolu. Iwinjo ka ng'ato wacho ni ana wuok. Giwuok awuoka. Ma speaker notiyo kata tich mokonego ti. Ok en tich speaker mondo ng'e ni ng'ane ni e chama mane. En tich ng'amiluongo ni register of political parties. Ma kar sheria wa masani oyiene. Ma parties te dhi ndiko. Ma parties te tere e winjruok gi chike gi. En mondiko kowacho ni Peter Masara en ja ODM. Bati en independent, ng'ane en kama magono kotimore. Yes. Tiyudo ka ng'ato sani kata king'iyo news kacha ni neno ka mjumbe moro mar Jubilee iluongo ni Mwenje wacho ni Jubilee pod nitiere e Azimio. Te list mane jo sirkal ogolo cha tiyudo ka Keinan ma inje Jubilee gi nominate kaka ja Kenya Kwanza. Mano nyiso ni parliament ok nyal kelo duoko ma wadwaro. Okay. Gisani kowere gi wach mar twak wang'iyo wach mar jotend migepe kata ministers biro duoko penjo e mbele jood bura miluongo ni plenary ma ok gidhi e committees ma nyalo kelo ber mane bende en gima jopiny nyalo bedo gi geno ni koro ibiro ket gik moko ayanga kaka timore e migepe. Bati ka ng'ato nene kizungu wacho ni face value to en gima ber. To king'iyo duoko kata dwach jopiny to kwadhi yudo gima wadwaro. Gimomiyo speaker bro chiwo thuolo ne jatend migawo samoro miye saa achiel kende kich parliament nigi ratiba mage. Saa achiel ni ok bi romo minister duoko penjo manyomiye to kendo kise penjo ng'ama no penjo cha dong ni neno ka kendo chako wacho wach thuolo ni ok dhi bedo. Kanyo wane committee to nyo inyalo yudo ni odichieng' achiel te okinyi godhiambo oketi mondo mi jatend migawo obi e committee kendo kacha wan gi thuolo mang'eny mwanyalo wuoyo go kode. Gini sama niloso chik kinyalo paro history mane olos go chik ma wan go mar 2010. E Bomas nokal ni onego wadhi which system mag sirikal obed mar presidential koso mar parliamentary. Sani gimitemo tim itemo kikgi nikech kama chano sekalo e BBI bende ne notemo mondo correct the gaps mane nitiere e katiba wa kech sani koro higa paro sekalo. Mane gidwaro ni cabinet ministers mondo oyier moko kati bunge makoro mbunge moro nyalo bedo mbunge ma Suna West ten waziri mar ang'owa mararita. Manyiso ni kata koponi odhi oduoko penjo to en gi haki mar bedo ing'eni ng'at cha nuchung' e parliament kech en a stranger e parliament. To BBI gi 2010 constitution Bomas draft ne dwaro ni jotend migepe mondo owuogi kuom moko kuom gi inyalo gwel ko e ang'owa e bunge. Ma di noduoko gini maber. Ing'eni an kaka an mjumbe ma Suna West oyiena bede e bunge chakre seche ma olandi ni bunge nitiere abedo. Koro ka an waziri to an gi penjo monego penji abro yudo thuolo mang'eny mar duoko. To kin ng'ama oluongi ibro biro gi seche momigo kende. Maka nitiere gik mamoko bende mobiro ma parliament nonego tim to being ni parliament en independent bro koni kata ni kawuono ok inyal biro nikech wan gi gima onego wawachi. Seche go penjo mane onego penji cha japiny ok bitimre nade ok bi yude. To system mar committee cha tiyudo ka no wanyalo kwayo gimluongo ni leave of the house mondo mi wan kata obedo ni gimoro iwachi e bunge kacha to committee moro betimre nade kaka kawuono an committee mar public investment committee. Parliament ne nitiere okinyi nyaka odhiambo to wane committee chakre okinyi be nyaka odhiambo. Koro parliament ne dhi mbele to committee betimre nade dhi mbele. Okay. Gie sani an gi weche ariyo motegno madani mondo wang'i. Wach mar ngima makoro sani wacho ni noidho ni lieke chien kacha ni jomoko iloro negi udi jomoko bende samoro nyithindo bedo gi pek. Un sani kamuchope nuketo singo ne jopiny wabiro timo achiel ariyo adek nyaka gie sani kar chungo bura mari kachiel kod kaka piny Kenya chalo. Weche mag CDF uchopo godo kanye nikech kaka mageno maduong' ahinya nitiere ahinya to weche mag somo. But yadwa wachonu ni Kenya ok dhi kama ber. Abede bunge higa bich mokalo parliament bunge mar 12
onge sama ne wanyalo chopo dwe mar 4 kapok omiwa pesa moeo 80% kuom pesa monego omiwa kata 90. Wang'ni kaka wawuoyo sani koka wan e 30% mar pesa monego omiwa. To financial year dhi rumo. Odong' dweche 2. Koro wakia ni dweche 2 gi ibro miwa go mwati kode. To remember ni ne wan gi budget mane waketo gik monego watim, and then wan gi gimiluongo ni performance contract mowasign gi CDF board, gik monego watim to gi kaka onego timgi. Manyiso ni magi te ok dhi timore nikech sirikal pok ochiwonwa pesa. Mane momiyo wacho ni Kenya ok dhi kama ber nikech gik monego bed mokwongo ok bed mokwongo. Manyiso ni priorities mag-gi ok right. Iyudo ka geche gi nyiewo, gi renovate offices, gi create offices maonge katiba, kaka koro CSS 50 gimodhi timo. Na nene news ka kowacho ni sirikal nigi migepe 300 gi wiye, ka Musalia Mudavadi ne wacho ni tuko 300 gi wiye gi 5 kende ema timo gimonego winjre, manyiso ni modong' gi te onge gimonego tim. To pod gi create opposition miluongo ni CS 50 to pesa be onge. Gi kao lam mosebede e State House, gi muko gi keto cabros. Wa create offices moko ni office of the spouse of chief prime cabinet secretary, prime cabinet secretary maonge kate katiba onge. Iketo ne nyaka chiege to pesa to onge. Koro mondo walok Kenya nitie gik moko 3 ma nyaka timre. Gin mage? Achiel, ni nyaka wa fix Kenya gi politically wadhi fix Kenya ni ya wayao server, wang'iyo ni to ng'ama noloyo. Mano wa fix. Kuyudo ne sirikal masani emanoloyo. Emanoloyo, watiyo tich wa mar opposition. To ka wane mwaloyo to wakawo mkate watimre nade? Wacham. Onge kaka ibro kona kaka Peter Masara. Mwan gadira ni Raila emanoloyo ni accept to move on. I don't move on kachiko kanye. You know, you move on kantie destination. Awuok e parliament sani. So destination mheshimiwa ni iket piny owacho tesre. No. Destination en ni ng'ata noloyo. Koro manyiso ni kakao mano to nyiso ni ombucha okti. Wadoni wa fix Kenya mondo mi ombulu. Kenya is a multi-democracy state. Ma ji nigi haki mar dhi e party magidwaro kendo yiero ng'ama gidwaro. Kok wanyal kao ma kech ma is the beginning, ma chakruok mar gimoro amora. Bati onge gima lich e piny moseluong ni demokrasia nitie. Gombulu e part maduong' molok gimoro amora. Kolowe ng'ati kaka koro naloyo Suna West, moneni aloge ombulu makama. Joma naloyo yie ni olowa. Koro kuyie to tiwa maber. E chunygi giwacho ni ombuchgi ne gigoyo ne ng'ama gidwaro, to lo ng'atgi. Koro giyie ni hawa ni lowa. Lakini ka okoloyi, samineno ng'ama iparo ni loyo chaka tiyo, to chunyi lit makata koro wacho gimaber, tiparo para ni hapana, ng'ani owuondowa. Koro mondo wa fix Kenya, onge kwa nyalo wuondore, ni wadwa loso Kenya, te chunyu watu waneno ni nomawa. Mani ngini justice onge. Mara riyo. Aya mara riyo, nyaka wa fix Kenya gimiluongo ni economically. Economically ni nyaka watim gimonego tim mokwongo kaluwore gi kama wantiere. Onge kaka nyalo ndiko CSS 50, idwa dhi lemo mondo rais odhi olem, ok ni lemo rach, bati Nyasaye ni kamoro amora, kata kae mwaloro program wagine tu wakau chunyu tu waketo ne Nyasaye winjo. Mondo rais odhi kamoro ni odhi lemo, pesa matiyo en to an excess of 1,100,000. Nikech gimomiyo joma kwongo telo kama odhi eno jumbe 2 kapok odhi. Magin gidaka gi chiemo. Chieng' modhi cha ndeke gi ji gi gik mitiyo go. En pesa modhuro to Kenya to onge pesa. Mara riyo wuotho madhi oko rais chakre no yere kineno Samarima Treasury no chiwo ni kuom ndalo mosebede ofisgi. Ofis jalopne osetiyo gi bilion 9. To seche makamagi iga mokalo ka Uhuru Kenyatta gi Ruto ne entiere e sirikal, to budget mano migi to nokro milion 7. To gin kuom dweche 6 gisetiyo gi bilion 9. Miso ni giewo gima joka notiyo go iga gi ndalo matin. Geche gi nyiewo manyien
to geche to ne nitie geche ne en gi gari kaka deputy president mari gati ne nyalo tiyo go Uhuru ne nigi gari gi waziri be ne nitiere man gi geche koro nyaka watim gimonego tim samo winjore mondo walos uchumi marwa time na inyisa ni tin nitie penjo moko moko biweyo moko penji mondo ilernwa go mana dakika achiel okawache mar adek no nyalo wacho en socially nyaka wabedi mondo jo Kenya te obedi jo Kenya ok ni kambi en mar jomoko ma joma nigi share wuon Kenya mano tika ushucha nang'o onega bedi ni an inyalo ndika nyathina inyalo ndike ng'ama Suna West nigo equal opportunity gi ng'ama Sugoi gi ng'ama Nyeri to kokete ni en mar jo Nyeri gi jo Sugoi to mano koro onge okwalos Kenya mano pogo Kenya ng'ato kaw margi odhigo koro gik adek gi nyaka tim mondo Kenya wuothi onega bedi ni an kachulo shucha nikech Kenya kaka sani gima wacho ni economically cha gin gi narrative moro ma giwacho ni ke Uhuru Kenyatta nodhi gi pesa sirkal onge pesa kamikane sirkal choko pesa makata ka otieno sani sirkal choko pesa joma methe ba joma ninde lodging joma safiri all of well choko pesa ne sirkal kiny go kinyi sirkal chako spend koro pesa mosi choki chakre ne wa gikaw sirkal nyaka sani en pesa di to timango nikech budget en mare alright yes Mheshimiwa ma penjo madani mondo midwok na dakika achiel kende en ma ni bedo mayor Alensi ma Migori kane pok county donjo nitiere weche mag chuogo municipal kata tingo malo moko kuom chirni mondo bede rang'iny mar municipal ma ber mane ma gintiere godo kaka ng'ama notie Alensi mokalo okay ada wacho ni nyocha wadhi noluonga madhi kani miyo kamiluongo ni Ugunja municipality achiw granyisi no kamoro koyudo municipality mokuongo koro bedo gi board ma according to the current constitution obedo gi board maran municipality ma county miyo pesa to timo gik ma onego gitim independently. For example, municipality koyudo koro un gi thuolo mar gero barabara nitiere pesa moro mabiro ni kura Kenya Urban Roads Authority kama nitiere municipality monyalo tiyi actually mane pesa masebedo katiyogo kalosogo yore moko within Oruba Lam kuneno matin go en from kura manyiso ni kama municipality nitiere koro nyalo access pesa mar kura machielo kama municipality nitiere bro yudo pesa moro mar jo World Bank mar urban development kendo en pesa mok tin manyalo gero negi chiro inyalo gernu sewerage system inyalo kelnu pi mamaru machielo en ni barabeche matindo tindo koro bro timro nade inyalo yaw kichun gi pesa u motengi unyalo access grants koa kuom pinje mamoko maru nikech koro una entity ma kiwe county to municipality be koro bedo kaka Kenya entity jawacho nade gi dholuo but gin jo mochung' kar kendgi ma inyalo mi pesa inyalo donjnegi tinyalo holgi to ginyalo ndiko proposal mabe konyo. Alright, inyisa ni thuolo mar wauru Mheshimiwa. Koro mato ne mit ndi kendo wach municipality ni winjo bed ni keni jumbe adimi nyalo kawo kasto yudi thuolo moro chak iduogi lenwa wachni. Wabro chano kodi kiche na kwayo counties wa makaluo mondo omi charter towns mang'eny kaka wan Suna West odoro ni Masara kacha obedi town mondo piny otimre nade odhi mbele bro miyo gi yo mar yudo pes moko manyok gi yudi kamano Pero kama na inya mogik maybe ka time no pok orumo oserumo orumo koro wacha mogik no ka wadhi awacho ni wan ga koganda wadong gi yore ariyo kende ma koro wanyalo konyorego na kwayo jotendwa ni wati gi CDF maber mondo wager pinyo mar luo to wakauru pesa mag county be watigo maber mondo wager pinyo mag luo mondo mi jowa gino ka watimo ma to wabro gero karwa onge gimi wuondo ji ni nitiere pesa miyudo State House. Katiba mar 2010 gima Raila Ginino kedo ne nomiyo wangufu makoro pesa mane ipogo Nairobi cha kori pogo wago kikatiba ma wan gi haki mar tiyo kode through CDF ngaf to gi county government koro miyo wati kode maber kendo jowa kik lose hope jowa kik bed gi luoro mbele ka dhi bedo maber mbele ka dhi bedo maber erokamano Mheshimiwa nyakoro Ramogi twake mit ndi to Director mara ngisa nyaka wang'ade gi kanyo nikech nitiere weche mamoko ma bende biro kuting'o moko mag ohala bende joket mwandu dwani mondo mi wang' tang'ni kuom kaka inyayudo
weche achiel ariyo nyakora mogi yiena mondo aduok erokamano ne Mheshimiwa Peter Masara kuom yudo thuolo mar biro e studio marwa kendo loso kodwa. In bende mikaw thuolo kendo iketo wang'i ka poch gi pak. Wadhi e yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth ahinya nyakora mogi kete mana Ramogi TV. Hii imeenda kabisa. Mimi ni Emmanuel natoka Bungoma but nafanya kazi kaunti ya Nyandarua. Hii mchezo nilisikia kwa radio, mtu wa kwanza akishinda shabiki.com. Pia mimi hapo ndio nikaanza kushiriki. Mimi nilipata game 11 na nikawa mshindi. Nafurahia sana siku ya leo. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa to kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso kangeso, Sadeko Tieno, e mine wacho. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha. Nyiew mok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakoro Ramogi bang' yweyo kaachiel kod twak marwa mobedo godo gi Mheshimiwa Peter Masara, koro wadhi nyime gi weche manyien ma bende walidho ni kana nyisi ni kaunti ma Siaya kawuono ne jalup gavana William Oduol nochopo kanyo. Wach ma bende dwani mondo ler mathoth nochwal nyim od bura mar County Assembly ma Siaya kod MCA mag gwenge mag East Imbo ma iluongo ni Otiato. Ene mano chwalo wach makamano. Koro wadhi nyime kod weche mamoko nyakwara Ramogi. Koro wadonjane ma bende timore Kisii. Obila e kaunti ma Kisii omako jopuonj adek mag skund sekondar ma Nyabisia ma itudo kod Rodho Nyaminanega, japuonjre ma jaklas 12 kuom seche 2 ma gichwe gi hinyo duong'ne. Japuonjre no sani yudo thieth bang' tim ne yeng'o e kinde ma obila dhi nyime manyo jopuonj mamoko 2 ma itudo kod tim makamano. E yod thieth ma e boma ma Kisii, wayudo japuonjre ma jaklas 12 e skund sekondar ma Nyabisia e Ibobasi e kaunti ma Kisii Karim Chamo. Japuonjre ni machuno mondo wapand nyinge wachore ni jopuonj 4 kod jatich moro e skundno ne otweyo tiende gi tol kendo rodhe kuom seche 2 ma gihinyo marach duong'ne bang' yude kod otas mar penj mar somo mar ohala chieng' Jumapil. Mara kama 3 akanigongesha chini, akaanza kunikanyaga kwa kifua. Wenzake walinishikilia mikono, wakanifunga kamba miguu pamoja na mikono. Hapo ndiye alianza kuniatibu na hiyo kiboko takriban masaa 2.5. Nilijaribu kupiga nduru lakini hakuna hata mmoja aliyetokea kuje kunisaidia. Katika hiyo harakati ya kunipiga, aliweza kunipiga sehemu zangu za kiume. Nikajaribu kumsia anisamee lakini hakusikia. Tena akarudia sehemu hiyo. Bang' ring kode od thieth, lakteche ne otimo nonro ne japuonjre no ma jahigni 19 kendo tok fwenyo hinyruok mane oyudo. Ne gitimo ne bero ka gitemo duoko kare duong'ne mano hiny e kinde mane rodhe. I sustained testicular injuries, so came with testicular pain and bleeding from the testicular. So we did an ultrasound. We confirmed that he had testicular torsion. So surgery was done the following morning on Monday. Now day 2 post-op, doing well. Niliposikia habari ya kwamba amepigwa na walimu, ndio na mimi nikapanga mipango ya kuja. Nilipokuja nikapata amefanyiwa operation. Kile naomba tu haki yake itimishwe. Kaluwore kod tim ma kochno, obila nyaka gie sani osemako jopuonj 3 mag sikund sekondar ma Nyabisia kama moko 2 to pod imanyo bang' nonro tudogi kod tim mar rodho japuonjre no, kendo ichano ne chwal gi e doho odiechieng' mar 4 mar jumani mondo giduok penjo ewi wachno. Uchunguzi ilielekeza kwamba kijana alitaja walimu 4 na wafanyikazi wengine wa hiyo shule ambao walikuwa washukiwa 5. Kwa sasa kijana anaendelea vizuri pale hospitali na tumekamilisha uchunguzi. Tumekamata washukiwa 3 na 2 bado wako mbioni, tunaendelea kuwatafuta. Magi timore kinde ma jopuonj ahinya e kaunti ma Nyamira osebedo ka yudo seyo kaluwore kod tim mar diamo nyithindo Nyaminanega e kinde ma oyudgi kod both. George Bati, Ramogi TV. Obere kod mago ma bende mako dhok matimore gwenge ma Kisii wadhiane Migori. Piny owacho mar kaunti ma Migori dhi tiyo kod omenda maromo siling milion 1 e jolo chenro mag iko mag ji 11 manyicha ne owito ngimagi e masira mar apaya manyicha timore e boma ma Migori ngeso mokalo. Masira mar lori nyocha ne bregi ochot kendo gweyo ji e chuny boma. Jalup gavana mar kaunti ma Migori Joseph Mairi mane wuoyo e kinde romo kod familia mag jogo mane owito ngimagi owacho ni omenda no magi keto tenge dhi jolo familiago. Mairi bende owacho ni tarik 19 dwe ni alap ma Migori gidhi bago alam ma kanyakla ne jogo manyicha ne owito ngimagi. All the families that got involved in that accident, all of them were here, and we have come to a consensus that there will be an interdenominational requiem mass. As we are going to take care of the hospital and mortuary fees, we're going to take care of the coffin and the hearse for the families. As a county, we have a budget of around 1 million to take care of the service and the other expenses of the families. Service is going to
be held on next week, that's 19th, between 8 and 10. We already allocated places for taxis, allocated places for truck or the tippers where they're supposed to back. Having an engagement with the border, identifying the safe place for them to be used as parking. And I think after this meeting, the committee's meeting with the border leadership, we agree where they are going to be parking. Nyithindo abiriyo mawuok e familia achiel nyocha wale od thieth ma Bahati e kaunti ma Nakuru bang' bedo kod ich kach mane omakogi tok chamo buolo kaka chiemo otieno manyoro. Tend osiptal ma Bahati owacho ni chal mar nyithindogo nyaka e sechegi ni kama ber bang' yudo thieth e osiptalno ka koro inyalo gologi mondo gidog pacho. Kuom thuolo malach, oro kod kech maleyo ka dhano osebedo ka okoko thoth gwenge ma pacho ka. Bang' koth chako chwe thoth gwenge ma Thurka, thoth oganda noyudo fungruok ka geno yudo chiemo e puothegi, mago ma ipidho kod mago ma twi kendgi. Kata kamano, fungruok ma kama okelo midhiero ne familia moro e gwenge ma Subukia bang' tedo kendo chamo kit obuolo moro man kod kwiri. Jana tulikula makuno, tulipata imepikwa mushroom, tukakula sisi tukiwa 7 hivyo. Baadaye after kukura kukaa dakika kidogo katuharibikia, tukaanza kutabika. Kutoka hapo tukaenda hosi, na saa hii ndio tuko hosi na tuko sawa. Taking the report, it was learned that they picked mushrooms from the surrounding near their home. They prepared and ate. There are so many mushrooms that are all over in the field. It is critical to really understand which ones are edible and the others are very, very poisonous. Nyithindo abiriyo go norwaki od thieth ma Bahati e kaunti ma Nakuru kama ne giyude thieth mowinjore kata no osiptalno lero ni ngimagi koro ni kare. They actually were very sick. Okay, resuscitation was done and they were admitted in our ward. Management has continued, and by now as we go to the air, they are stable and they are good. Mimi sikuweza kukuja na hao watoto, lakini niliamkia hospitali asubuhi. Sasa nikakuta wametibiwa, ni wazuri, isipokuwa tu ni mmoja alikuwa anasema tumbo inamuuma kidogo, lakini wakati daktari alikuja akampea dawa na kwa muda kidogo akasema tumbo imewacha Oganda kore kwa mondo tang kod chiemo mathoro tu weekend wirani moko kuomgi ni kod kwiri manyalo kelo chandruok ne ngima dhano. Lydia Okeo, Ramogi TV. Midhusi mar rotavirus e kaunti ma Mombasa gino makoro chwalo kwan mag nyithindo kata ji makoro yudo tuono nyaka boro bang' nyithindo 3 yangore ni nyoyudo tuono odiechieng' ma nyoro. Okang' makoro miyo tend kaunti ma Mombasa ochako chenro mar temo gayo landruok mar tuono e yor chiwo chanjo kaachiel kod jiwo weche mag ler. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko ni oloso ga pisa maduong' ma ochung' ne weche mag migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa kendo koro miyo ler e wi chal ma kamano. Rotavirus en tuo mar nyaldiema mama konyo nyithindo to biro kolure gi chilo kuom dho wasungu waluongo ni fecal oral, matiende ni ng'ato omulo cho kata odhi oko to kologo maler. En apisa maduong' e migawo mar thieth Mombasa Pauline Oginga kalero wach midhusi masani omuoche kaunti ma Mombasa mideno ni rotavirus. Sama ng'ato obedo exposed, wach ni ochamo chiemo mochido man gi virus mar rota, to kao ndalo 2 to chako nyiso dalili mar tuo. To dalili mar tuo yudo ka dende chwakore, ong'ok, to gi ambululu kata diep gi ich makecho. To odhi piyo piyo. To ni mar en midhusi, okoni onge yath moyiedhi manyalo thiedhe mak mana mago matemo gayo dalili mage. Gima duong' kabisa en duoko pi e del. Koro mokwongo first aid ma ng'ato nyalo timo. Tene na first aid ok en thieth. En miyo nyathi ORS mondo modhi pi motimo chumbi gi sukari. Ng'eni del mowuotho go ni atamalo 60 mar pi. Koro ka sama ng'ato ambululu ogoyo
kata tong'ok bende to pi rume dende piyo kabisa. Koro yudo kan sama pi orume del to nyithindo gidhi into shock. Kaluwore gi medruok mar kwan jotuogo ma gin nyithindo manie bwo dweche 18, okoni migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa osechako chenro mar kedo kode. Ka ochopo kawuono ne wan gi confirm cases 8, nyogina 3 lakini kawuono ose confirm 8 moko bedo confirm ni gi rotavirus. To iyudo ka ji kunyo kisima kamora mora. Ot ka ot yudo ka okunyo kisima, to ot ka ot ng'eny gi bo kunyo choche madhi piny. Koro yudo ka nitie tudruok e kind kisima gi choma mokuny madhi piny noendo. To kanye mi yudo ka sama ng'enyne sama koth ochwe kama to chako ka yudo shida ma koro pi mag cho riwre gi pi mag ginene kisima to tuo wuokie. To en pogruok mane mantie kind rotavirus kod kipindupindu? Ama ng'ato nigi kolera to en diep ma waluongo projectile owuok okirre to chalo mchele. To gima kelo kolera gi gima kelo moro ni be opogore. Iluongo ni causative organism. Tiyudo ka kolera tieko ng'ato piyo sana moingo rotavirus. Rotavirus ka ng'ato nigo bang' ndalo 3 to ochako thiedhre no wuon nikech kini en virus. Koro inido ka bang' ndalo 3 to koro ochako yudo nafu. Omor gi okang' ma piny owacho okawo mar chwalo negi chanjo mar tuono, kolero ni gin kod geno mar rakore kode kapok okelo midhiero. Wanyiso ji ni kapo nono ni neno ka nyathi dende lokore, ochako chwakre, ong'ok, to ineno kool, to chako dieo, ring kode osuptal machiegni kikiriti nikech wayudo ka jok ng'eny nyithindo mabiro to gin ose dieo kuom muda moyware, koro gibiro ka dendgi onyosore ahinya. Kapok ofwenye ni en rotavirus, nyithindo 75 mawuok e gwenge mopogore e kaunti ma Mombasa ne oring godo e kar thieth ma Coast General Mombasa, kuma koro oseyangie ni 8 kuomgi ni kod rotavirus. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Sirikand kaunti ma Homa Bay komakore kod riwruok mar sirikand piny Amerika USAID ochako chenro mar kuoyo yadh suna e udi kaka yor thiro landruok mar tuo mar malaria. Landruok tuo mar malaria e kaunti ma Homa Bay gie sani ochung'e 3.6% ka chenro mar kuoyo yadh suna geto duoko chien suna malando tuo mar malaria. Chenro mar kuoyo yadh suna e miere no dhi kawo ndalo 24 ka kwan ji maromo 1,200 ma onywando nyaka Nyamrerwa osemi tiegruok mar tayo chenro no. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay Roslyn Nomolo kod apisa mar USAID Bat Abamadu ne otelo ne chenro mar chako yanga chenro no e Rakwaro Chiefs Camp e kar chung'o bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. To kandalo ma yath ma ok ogo yath to wan gi taba ahinya kata kuom nyithindo ma samoro nyithindo matindo tuo to kotergi osiptal samoro bed yath bok yud osiptal maber, koro wabedo gi taba ahinya. Miya kwayo ni kaber to uendelea gugonwa yath kik obed mogik. So as they said, this year we're using a different chemical. Last year we used Fludora Fusion. This year we're using Actelic, just to manage that insecticide resistance. The mosquitoes are clever. Yeah. So they mutate over time, so you also have to stay ahead of them. Akwayo ni mondo ji okaw thuolo, en gima konyo, en gima wakelo mondo konyo oganda. Ok en gima watimo ne wan kaka kaunti. Koro ka wakwayi ni kawuono ilewe makidhi e puodho mondo yawnwa dhodi mondo jowa obi ogol gik moko mondo wakirni yath, to wakwayo anyuola ni oganda wa ni mondo wakonyre mondo ukonywa timo mano. Mar ariyo, jogo mwaoro mondo okuo yath gin joma wang'eyo kendo wang'iyo gi maber kendo wang'eyo ni ok gin jomibadhi ma gima kelo gi ok en wach kuo kata wach moro mana wach kuoyo yath. Koro wakwayo ni mondo wakonyre e yorno. Jolony e weche mag alwora wacho ni oganda pok oloko pachgi e wi rito alwora. Jolony go ma ochokore Kisumu ne dhialo nyasi mar puoyo ber nam Lolwe wacho ni dwaro pod nitie mar jopiny bedo gi ng'eyo e wi ber rito alwora mar nam. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, taka ma ipuko en nam en achiel kuom midhiero ma hinyo nam. Jopuonjre riwore gi jolony e wod Mamasogo mayudore sub county ma Kadibo e puonjo oganda e wi ber mar rito alwora. Industries and factories
We love you and cherish you. Your work is indeed super. Kadi ne wang'e ber mar pidho yien kaka ipuonjowa niendi, to dikoro ok wabed gi chandruok ahinya. Mar ariyo, wan gi nam marwa mar Lake Victoria. En nam maber kendo konyowa e yo mang'eny kabisa. To ji ok ong'eyo arita monego girit go nam niendi. Wayudo ni gik machalo kaka pampers mosetigo kuom nyithindo idhi iole e nam. Koro ko ole nam tiyudo ni gik makamagi affect kata mana rech monego bedni dongore nam kachacha. Mago achiel kuom chandruok mwaneno. Onge kuonde maber minyalo olie takataka mondo wabed gi ler kar dakwa gieki. Jolony okaw thuolo mar twak gi jopiny ewi ber marito alwora ka giweyo thoro wito taka e nam lolwe ginyalo loso mwandu kowuok e bwo lowo kod alwora mar oganda. Watemo puonjo jowa ni kendo wapenjogi ni yore mage mudwaro mondo watigo ka walupo. To seche moko ka giwachonwa maber ndi to kwa biro e gine to kendo giwacho mopogore kaka tiyo gi net mar suna ok nyal bed ni tiyogo e nam. To awachoni ni wabiro kaka jo Kemfri ni wapuonj jopiny, wami jopiny information mawan. Wabro timo nyaka clean up, a demonstrative clean up ma an achiel kuom joma bokwanyo yugi ka mondo wanyis ji ni nam plastic ok onego bed ni dhi e nam. Plastics ok onego bed ni dhi e nam, onego wa arrest gi kapok gichopo. Koro wapenjore ni tang'o manotimore momiyo ma timore kamano ni ji ok nyal bedo karito mwandu gi ma Nyasaye omiyogi. To wayudo ni achiel kuom gik matimore en ni ok wawuoye wechegi. Onge sama wayudo thuolo mondo wago mbaka, mondo wachare kama wanyalo chare to wapuore kama wanyalo puore. Jopiny ne opoyo chenrono ka gikoni bang' twak kod puonj ma giyudo gin kod geno mar neno lokruok kendo gerore kokalo kuom mwandu mag bwo lowo kod alwora mar oganda. Omiyo wago ne Nyasaye erokamano kuom jo uhai mokelonwa konyruok maber ni e community waniendi. Wageno ni bang' puonj mwadhi yudo ka sani to wadhi bedo gi lokruok nikech wang'eyo ni riwruok e teko kendo wang'eyo ni ng'eyo e teko. Nyasini biro dhi nyime kuom ndalo 3 ka jolony medo tiego oganda. Wake up our nation. Ndalo duto oganda osekoso ng'eyo ewi kaka ginyalo keto kenge mar rito alwora mondo giber ngimagi kokalo kuom mwandu mawuok e bwo lowo kod alwora mar oganda. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono, puonj ma giyudo kowuok kuom jolony nyiso ni geno nitie kendo lokruok biro neno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadonjone kore weche mag tuke. Zipporah Mumbua mawuok e kaunti ma Embu e jaloch mar Shabiki